Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu mataye chenro ni en Andruth Otieno kenda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' makawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo studio odiechieng' makawuono kaka watime go odiechieng' kodiechieng' obonyiso wa nyinge en ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari erokamano ahinya ne joma nena chieng' mokwongo an iluonga ni Dr. Fredrick Ochenge an wuod Agoro Nyakach Obingo School. Sani dala ma Nairobi ka tiyo gi Jokibira Level 3 Hospital and General Practitioner kanyo. General Practitioner tiende ni in laktar ma thiedho tuoche te. Tuo moro amora wathiedho te. Kae to kochopo kamoro koka udhi utero ne jolony koso. Kamano koro warifagi ne jolony. Kamano. Erokamano nyamor mar bedo kod odiechieng' mar penj laktar odiechieng' makawuono bang' ndalo mathoth kapok wabedo kanyakla. Erokamano. Kawuono daher mondo mwagoye mbaka kotenore kod tuo mabende ong'ere ni surusuru gi dhowa mar dholuo to kata kamano thoth ne oganda ma bende luonge gi dho wegi kata dho ngere wacho ni chickenpox. Tuo mar chickenpox ni en tuo machalo nade? Chickenpox kata surusuru gi dholuo en tuo ma bi en ikele gi virus kech ngene tuoche gik makelo tuo e del waka gin gik moko adek gin nitie virus nitie bacteria nitie fungal but koro tuo mar chickenpox moda wuok kawuono ni en ikele gi virus miluongo ni Bacillus zoster virus koro emane makelo wach mar chickenpox ne koro en mako wuok kuom ng'at man kode to donjo kuom ng'at maonge go to ng'at maonge go no yude koro ngiso ni owuok from one person to another en contagious disease kamano kaka thoth tuoche ma ikelo kod virusi bende gilandore kendo ginyalo dhi matek ahinya ma dakika matin upo ni ji mang'eny osegamo tuo ni kate kor gweng' mano miyo luongo ni en contagious ngiso ni nyalo game kabisa nikech mostly yudo ka samoro owuoth e yamo samoro ng'at mani kode koger kata ka poni mulo ng'at mani kode kata king'weyo yamo muya mane ng'ata ni godo kata kogolo osenyo but kama intiere yot mondo yude ka nionge kode kamano ma en tuo manyalo kelo chandruok mang'eny mokalo nikech olandore mapiyo piyo to bende mako ji mang'eny kato yore molandore godo bende en yo ma sama tito ng'ato semake kamano jomage mantiere kod thuolo mamalo mar gamo chickenpox daktari chickenpox ni ji te nyalo yude but jo percentage mani malo kabisa around 90% mag joma yude ahinya wedo gi joma tindo ma between age 5 years kadok piny kae nikech gin ma yudo ka samoro immunity pod gi margi pone piny then gin be gin joma ero wuotho saka gero tugo bende gero mulo gik moko then joma kendo ma thoro make tuo ni ahinya gin jowa ma beto oseti bende nyalo make nikech immunity go sedok piny then mine ma pek bende yudo ka joge bende gin nikech immunity margi ne piny gin bende gi thoro make ahinya kamano seche mwacho ni joma hikgi osedhi malo kata jogo ma oti aka koro immunity kata rateke mag dendgi osedhi piny joma mine mapek nikech rateke mag dendgi odhi piny kotenore kod kaka gichal kod nyithindo mantiere bwo higni 5 nikech pod gidongo koka rateke mag del bende dhi malo yudo ni seche ma rateke mar del ng'ato ni piny bende biro ga kotenore kod gik mopogore opogore yudo ka ng'ato samoro kotin to koti to bende okopek to rateke ni mag del bende ni piny wanya yudo ka condition tiere medical condition yani tuoche moko nitie del kage tuoche ma ji dak godo ge yudo ka samoro ng'ato kata nigi leukemia tuo mar cancer mar remo ni yudo ka koro tiko ochamo remo mos ngini ng'ani yath throughout then joma ni kata gi cancer bende ma dhi chemotherapy yudo ka jogi rutinde mag agenge mag til mag del wedo dok piny kabisa joma nigi tuoche kaka asthma ma gitiyo gi yedhe mag kaka steroids every day yudo ka rateke mag del gi dok piny kabisa then jo bende man gi HIV AIDS inano ka gimbe duoko ngufu marito del bende dok piny kodgi manyiso dito ni onyalo mako ng'ata tek ni rateke ni mar del ni piny waneno kata ni rateke mar del nyalo dok piny kotenore kod higni mar ng'ato samoro ng'ato pod tin ng'ato osebedo kod higni moniang kachiel kod tuoche mopogore opogore mathoro mako ng'ato nyalo miyo rateke mar ng'ato dok piny makete thuolo mamalo mar gamo tuo mar surusuru kata chickenpox erokamano ahinya chendo en penj laktar wang'iyo tuo mar chickenpox daktari wachonwa kata ni onyalo mako ng'ata tek ni rateke ni mag del ni piny kata kamano joma tindo kata nyithindo ntiere kod thuolo mamalo mokalo mine mapek kachiel kod jok ma hikni osedhi malo tiende ni kapono ni nyalo rito rateke ni mondo mi obed maber then again yudo ka joma bende doko chung ngene chickenpox ntiere vaccines mwachuo godo gaji wayudo ka koko chuo godo ga yot mondo igame e kidongo en gi vaccines ariyo onego bende ni wachuo nyithindo madhi ga clinic gi onego bende chuo gi at 11 months to 15 months ka onego bende osechuo e sindan mokwongo then wan gi booster
booster vaccine kendo mwa medo ng'ato kosechopo between igni ang'wen kata igni auchiel kanyo be chakwa medo ng'ato. Koro ng'at mosechuo sindene gi te en chances ge mag yudo chickenpox ni piny moloyo ng'at mapok ochuo. Kamano. Wawuoyo kuom chickenpox, samoro isewinjo kata isewinjo ka ni ng'ato nitiere kod tuo ni picha waneno ka nyiso ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka be ni ma en chickenpox. Tiende ni otimo del nade? Okuodo del to okuodo machalo pi koso kaka wanene picha ni? Koro iyudo ka chickenpox en gi stages adek mobiro godo. Mokwongo ineno ko ochako biro matis. Ochako biro mathis, neno ka koro kanyo. Ochako biro mathis mabiro ma red, wiye neno ka biro ma red kamano. Makwar. Mano nyalo kawo between odiochieng' achiel kata ndalo ang'wen. To koro sama osewuok kamano koro donjo stage machielo ma koro form gik moko pi moko ni iye kanyo machalo pi moluoko godo chak matis ni iye kanyo machalo tutu gibedo iye kanyo. Then koro mano biro kawo between 5 days to 7 days. Bang' dala biro kanyo koro barore. Koro sama barore cha koro ngino we kidonda malo kanyo. Moro minyalo yudo ka koro bedo marateng' kamano. Koro mane stages ge mido ko bedo godo. Koro sida mar chickenpox en omako kamoro amora. Onyalo chakore sana oyudo ko chakore ga gi agoko mar ng'ato ka. Yudo ko chako wuok matis then obiro ng'ech ng'ato. Then kosebiro ng'ech then ko biro iwangi kama. Then within 1 week kaka ngisi no yudo koro wuok e dendi te. Yudo ka kuoto gi. Gibedo between within 1 week no gibedo between 250 to 500. Ko wuok ke dende wuok from wi nyaka tiende piny. En onyalo wuok kata mana nyaka wenge gi kuonde gi dhoko wuoke ito wuoke onyalo wuok nyaka private part kuonde mag nyodo gi bo wuoke te. Koro en tuo moko ber ahinya. En tuo ma onyalo mako del duto te. Iwacho ni 250 tiende ni yani kokwan no mokuoto gi gichopo 250 to 500 kuom ng'ata achiel. Koso ngizino mako del te. Kaka lakteche chieng' moro ka othuolo mukwano ni ginyalo bedo di koso ma to ugez ni onyalo bedo. Ngin watimo research. Ngin tuo ko biyo nyaka watim research mo ngin time nango. Kamano. Ero kamana ahinya. En tuo manyalo mako ji duto te kotenore kod rateke mag del ta ahinya ong'eny kuom nyithindo mantiere bwo higni 5 kachiel kod joma dongo. Daktari wacho kata ni thoth ne jogo manoko mi chanjo mar tuo ni nitiere kod thuolo mamalo mokalo mar yude emomiyo seche ma itero nyithindo mondo mi oyud chanjo te matek. Mondo mi nyathini oyud chanjo aina mar chickenpox kata surusuru kaka wawache. Ni temo ngekonwa mana matin yore ma pogore molandore godo. Samori nyalo tero okang' mos nikech en tuo mikelo kod kute kidieny mar virus. Kaeto nyalo mako ng'ata. Kaeto kaka olandore e yamo, olandore yore mopogore. Tero okang' mos kaka tuo ni landore. Koro mokwongo tuo ni kaka wacho en virus. Ng'eni virus gisono wuok kuom ng'at mosebedo kode to dhi ir ng'at maonge kode. Koro mokwongo molandore godo kabisa yudo ka samoro jowa mahero moso lwedo kech kaka ng'isi ni en body contact sama in kode ta onge kode to wamosore kama nikech do ng'iso wuok e del kamoro amora sama in kode ta mosi ng'eni koro virus ya osedong koda ka han mana onge kode ne. Koro mano achiel kuom gi joma mine mohero hagi ng'ato samoro hagi nyawadi kamano. Sama yagi bibedo gi body contact gi ng'at mane kode cha mano bi nyalo yude. Samoro ibedo but kama ng'at mane godo to in poko chwe sindano kata ginyalo in gi chances mageny mag yude. Koro sama ng'ano fuolo kata ng'ano maybe oger koro muya no kodonyo kiyude kigamo muya no droplets go binyalo yudo tuoni kendo bende joma wuotho kata joma nie public transport joma nie geche ma wuotho gi dongido ka samoro imako dhot sama idonjo cha ng'at mane nigi chickenpox bende no mako kanyo kidhi make imedo yudo tuoni. Then jomoko ma bende ohero share chiemo kata ma samoro kombe kata mana gik moko ma ji madho kata joma madho ndawa ma ng'ato dwa madho ndawa to wene nyawadgi cha mano be yot mondo yude. Kata joma share kata mana math joma madho kong'o ng'ato madho kong'o gi dho chupa ng'at machielo be madho kama ka ng'at mane kode no nigo ka ng'at mane share godo ne kode ibe yot mondo yud tuoni kendo. Then joma ero share lewni kecha obede body contact joma ero share lewni samoro ng'ato seroko nanga tincha kiyudo kiroko nanga ne kendo yot mondo yude. Or nyithindo be matindo ma ero tugo together kama gitugo ni ng'eni gimulore sache jomoko bende gigir kanyo koro ng'eni contact no bende giyudo godo tuoni. Koro en tuo malandre kuom ng'at maonge godo to dhiri ng'at mane owuok kuom ng'at mane godo to dhiri ng'at maonge godo. Koro yore ma nyaka wangi ka wangi. Then again onego mana mo wine kare jin ber kiluoko lweti samise wuok kar mane public places onego bende luoko lweti. Daher mana mondo mipimno matin daktari nikech en kidienya mar tuo malandore kotenore kod tudruok mag del kaka kipimo wakacha ni samoro moso nyawadu karo iyudo ka kute ka owuok e lwete to obire lweti samoro idhi kwako ng'ato kute go nyalo wuok kamano kaito seche ma ijir maiso ni onyalo landore body contact kachiel kod yamo bende nikech ka ng'ato jir
obiro both yamo kich en airborne disease kendo en virus koro en airborne disease ndio sama ang'we moya manga samoro ng'ato ger to droplets ka ichak idhi ng'wegi yot mondo koro igame kamano. Ponono ni ng'ato no yudo chickenpox kapod otin kaeto kata samoro ji odongo to ng'ato jomoko no yudo chanjo kato gidhi gitudore ng'at mane oyude kapod otin kod ng'at moyude ka oduong. Ng'at mane oyude kapod otin ni samoro no yudo chanjo pod onyalo lande kowuok kuom ng'at machielo kodhi ng'at machielo koso. Luore ke chanjo ka gintiere kapod ok yude kaponi ng'ato no yude kane pod otis tek mondo ng'ano yud tuo ni koro chances ge mag yude bedo matis. Maka ng'ato no yude kotin to kinyal yude kendo. Ok nyaka yude kendo. Then again kata kaponi yude kaponi yude to biro matis to nyalo duogo badaye mang'eny but gima ber gi tuo ni o develop what we call immunity koro ka samo yudi dichiel cha koro en mano kod is lifetime koro ko jako yudi kendo mana nitie chances achiel ariyo adek mabiro wacho badaye mamiyo nyalo duogo kendo badaye kamano. En tuo mar chickenpox biro ni achiel kachiel kokali Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu wantiere kod Dr. Frederick Ochenge kendo wang'iyo tuo mar surusuru kata chickenpox. Ni mar surusuru ni domi ni kichango kapo kwa nyingi momi ono ni nyingi mar surusuru daktari wadwa ni mondo mwangia ne kidieny machielo bende wantiere ga kod smallpox gi chickenpox to yudo ka thoth ne samoro wa thoro confuse ariyo gi okipimno ni pogruok thoro ga bedo ang'o koro pogruok ineno chickenpox kaka nang'isi chickenpox en tuo ma ok orach ahinya gidwa chalore kabisa but koro pogruok gibedo kaka gibiro mokwongo iyudo ka chickenpox en okawo within 2 days to 7 days iyudo koro osewuok but iyudo ka smallpox to kawo nyaka 21 days then again iyudo ka smallpox en okuot maduong' then gino chakore ge yeye e pien kuchocho to gen smallpox chickenpox en mana gi malo ne kende koro gen smallpox ne en very dangerous molo chickenpox kech smallpox en onego dhano smallpox nego nego dhano but chickenpox ne en to inyalo changa kata kokineno daktari man kini complication mamoko koro kinyalo dhiri daktari koro yudo ka chickenpox bende sani pod wan kode nyaka sani but with the smallpox en norumo sani onge World Health Organization osewacho ni sani onge koro norumo 1945 koro wantiere ga kod tuo machielo ma bende odwa chalo kod ma ranyisi go odwa chalo kod ma en mana ni ento koro kobarre mokela dhola kaka mar chickenpox ni tuo mar ang'iew kata measles yudo ka en bende othoro kodo del ahinya dend nyithindo to oko timga del kama en okogol tutu then en obiro mathindo to mang'eny then en ng'eno okwongo biro kata gi homa yudo ka nyathi nigi homa nyathi kata tege gi okuot nyathi fuolo koro yudo ka en to gino last for a long time inya yudo ko nyalo kawo kata nyathi kata mana gimoro 2 weeks geni aneno kikelo na picha maber manyiso pogruok inyalo dhi nyime mondo mi koro ineno ka en gino biro gi fever and with the measles obiro gi fever ma biro gi fever but measles nigi fever mang'eny kabisa then yudo ka koro ineno with the measles and gi fever yudo ka mostly obedo ga from 38 39 and 40 kanyo then wiye malo chakore ga gi wich malo kanyo ineno ko bedo red gi gino mano ka obiro makwar obiro en aruodhi then ngeno bedo omiyo nyaka wang bedo makwar kama ka nyawang nyathi golo mana pi ineno ka wang nyathi golo mana pi then en gi oma be nyathi obedo ga oma nyathi en gi oma mok rum then ineno ka nyathi moro samoro winyo kodano fuol moro mani gi yecha then ineno ka nyathi ni bende samoro ineno ka kata mana lwete ginegi ineno ka gigubuke matis then with the chickenpox en to ngeno biro mana gi dek moro matis then fever ne ok ni mala inya then ineno ka ng'at man gi chickenpox en ng'at ma ola kabisa you know general body malaise en ola ma uny man ko tua kabisa then with the gimo pogo do chickenpox ineno ka wiye malo kama obedo moro makwar kabisa makinene then kaka ndalo medo dhi kaka medo dongo then obarore kende then mato ngino ko barore nikech en matiso kama to dugo lal kende then koro ma chickenpox bende omiyo ng'ato lalo amo mar chiemo yudo kata ka chiemo teni to kedwa chiemo nikech dhogi rach kabisa ke chickenpox be yudo ko mako kamoro mar del nyaka dol binyo ko mako makoro kaka chiemo kaka chiemo nyalo kadho bedo matek kabisa then yudo ka koro en odhi nyaka genital parts kuonde mag sirigi bo mako nyaka te to measles to thoth ne ok chop kanyo ok chop kuondego erokamano ahinya wadhi maber mokalo chenro en penj laktar
biro ni achiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni gima en mwandu. Ne wadwa ni mondo mwadonje ranyisi mar chickenpox kata kamani sengeko nwa matin na bachiel ibro neno ka ochako kuot then buonyo kori ahinya kor nyathi kato dhigi edienge koka owuok e lenda wang' kod del kuonde mamoko. Kaito bendi wacho ni olo bende ng'eny mokalo to machielo bendi wacho ni nango dhadho mar chiemo lal kabisa. Then kendo winjo rem sama imuonyo gimoro nikech ng'eno mako nyaka duol nyaka lep kitgi omako te. Koro ka jatuo nitiere mamako nyaka lewego wa encourage ni jotuoche bilago nego bed gichamo chiemo ma ni e fluid form ok moko motegno. Koro machalo nyuka inyalo los ne nyuka kuon inyalo keto gimoro at least chiemo to nyako chiemo matunda be watemo miye but ok imiye matunda moko ma kech moko mabiro wang'o kidonda go biro bede dhoge ka kama kikidhi mabor kikisudi wakao yweyo ka waduogo to wadhi nyime ko Dr. Chenge wang'io tuo mar chickenpox ma bende nyalo mako ng'ata dholuo maler to luonge ni surusuru omiyo kikisudi. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo call instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night ticha beach sangwen otieno. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mana tamala par madore mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke. Chenren page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu waketo maino e tuo mar chickenpox mabede daktari oleronwa ni en kidieny mar tuo mikelonwa kod kute mag virusi kata viruses olandore ka ji obedo machiegni kod jogo mantiere kod tuoni. Samoro ka ponono ni fuolo to yamo kutegi bro bede yamo to ng'at machielo ko yweyo gi to obro gamo tuoni. To bede ka ponono ni idendi omulore kata lepi mirwako mantiere kod kutegi ng'at machielo rwako obro yudo tuoni. Daktari adwani mondo mwangi adwa dwoki chien matin stages mane wacho nwa kacha mara chickenpox iwacho no biro stages mopogore gin kidienje adek ma obire. Kidieny mokwongo iwacho no chako matin kai to kidieny mar ariyo iwacho ni koro kuot ka gimo kuodo pi kai to kidieny mar adek obarore kai to owe adhola kanyo. Adwani mondo mi ler ne johera mar chendo mar page laktar mana mos matin ni e kidieny mokwongo seche mochako kuotni ang'ati moreka kute mag viruses gi gisedonje del to gitimango e del ka kai to kidieny mar ariyo okuot setene ni viruses gi kata virusi kute gi seche magine del ka ere gi momiyo gidhi to koro giwuok oko gi pien del gi kuot ang'o ma gitime pien del gi kanyo kai to kidieny mar adek seche magi barore ni ang'o ma barogi kai to ka oseweye ma ochalo gi en adhola kamano adhola ni en ang'o ma nyalo timore nikech thothne wang'eyo ga ni adhola nyalo biro ga kod infections kod gik ma kamano.
kamago. Exactly. Koro yudo ka tuo mar chickenpox ni kata surusuru ni sama donjo kuom ng'ato, sama awunda ni bedo in contact gi ng'at mani godo, yani biro machiegni kata ng'at mani ni godo mosi. Koro kao sama donjo kuom podo kao nitie sama multiply e dendi kanyo. Okao gimoro 4 days. In seche ma 4 days gi pok ichako neno pok wigo chako kuot. Podi winjo mana ka winjo kiol, winjo ka liet mar del biro malo, winjo ka kodi chako bedo ma chal in gi flu like symptoms. Yani winjo ka imira ni iger, idwani lieto biro malo, okoni cham gimoro, winjo ki tuo dendi bende leta date. Mano koro ngizo ochako donje e fuondegi. Ko sama sedonje e fuondegi within 4 days, koro ochako golo, ochako kut matis. Ochako matis ten gima kako medo kaka samedo dhi e kako medo bedo maduong'. Ko sama donje dendi ne ma ochako bedo makwarne, ngizo ochako chamo virusi go ochako donje dendi kanyo koro. Koro ochako tiyo, ochako chame matis. Kanyo kama koro chame go matis no ema koro develop godo pigcha. Pi moro mabiro matis machalo tutu. Mapigno ena. Pi mabiro mar virus go. Koro ngizo dongo osechamo kanyo koro nego, koro momiyo golo pigno kanyo. Koro golo pigno machalo tutu ne. Koro sama osechame, dongo chakore matis kamano. Then koro osechopo ka koro osechako chamo kanyo, ma koro virus mago virus mani kanyo go. Ema koro biro kamano no. Koro sama osebedo seche go yot mondo mi ng'at machielo. Seche kiro mo ng'at machielo kimule pigigo mano yot kanyo. Then ido ka samo biro bila no koro keto guonyruok bedo malo kabisa. In lweti dwa ono sik mana kuonde go iguonyori mok iywe throughout. Ko sami guonyori godo ne ema koro chopo go stage 3 ma koro gibaro le godo no. Sami bare no ngeni koro obedo kidonda. Ko sama obedo godo kidonda no mano ido ka koro liet ni malo, ido ka koro ng'ani dendele rate kabisa, koro mangizo ni infection osedonjo kanyo. Koro miro ka samoro ka koro osebedo infection kanyo momiyo ng'ato bedo ng'ato wakete yath koro. Onya mi antibiotics mondo geng' wach mar kidonda go, wanyalo miye painkillers mageng'o ne wach mar liet ka achiel gi rem, then wanyalo miye antihistamine madhi geng'o ne wach mar guonyruok no. Then sama ineno koro timore kamani, wahero ga encourage jotuo mondo at least obed kama ng'ich, or konyalo kawo kata towel moro mang'ich kama, koro oyuago dende no mos mondo obed mang'ich. Seche kama obedo maliet no, guonyruok cha dhi bedo malo kabisa. Then watema encourage jatuo bilane ni koki at least mondo ing'ol koki, nikech sama in gi kogon maboyo tiguonyori, nikech en gima buchu nyaka iwang' iguonyori. Sama iguonyori cha yot mondo yes, ok inyalo mok iguonyori. Koro sama iguonyori no yot mondo chak infect kuonde mamoko kendo, kata yot mondo kimoso ng'at machielo mondo ng'ano yude kendo. Then again seche go be sama iguonyono yot mondo ibed iket infection e kidonda go kendo. Koro miyo encourage ng'ane ni mondo at least otem kinyalo resist mok iguonyori to nyalo bedo maber. But ka kochopo gotieno to wa encourage jotuo bilagi ni irwako gloves. Kech ng'eni guonyruok nyalo biro kata gotieno. Koro rwako gloves makoro kata kiguonyi koro ok dendi ahinya. Ok gwar dendi. Seche ma igwaro dendi. Yes. Ichako kelo adhola moko bende. Ema bedo gi infection. Ma bende nyalo kelo ni chandruok. Kamano. Koro gin sama gigo kuot ng'eni gin pi ema wuok e dendi. Ng'eni sama pigni wuok ne, jatuo ni nyalo bedo dehydrated. Nyiso ni pi nyalo bet matin e dende. Then jatuo ni be nyalo bedo kidonda gi nyalo kelo infection. Nyalo kelo luongo ni blood sepsis. Nyiso ni nyalo kelo blood bedo infected gi bacteria koro, nikech bacteria koro kama nono to donjo godo kanyo. Koro gin motema encourage ni jogi sasa na ka poni chako bedo gi chickenpox onego ringo dhi hospital machiegni kodi, biro nitie yedhe moko ketie to nyalo duoko severity, yani ngufu mar gi kaka nyalo bedo mangigi mondo kik giwuog mang'eny ahinya kata kik oteri ahinya matek. Kamano. Kaito seche mosebarore no sama koro osebarore ni makoro nitie yedhe momiyi godo. Koro seche go kute gi pod ntiere e wi adhola kanyo. Sama koro osebarore ni makoro osechako tuono, koro kutego koro rumo, koro ok nyal miyo ng'at machielo. Koro nyiso ni osechopo stage ma koro ok nyal miyo ng'at machielo. Ma kapo nono ni ng'ato ntiere kod chickenpox kane pok wadhi mabor ahinya ni leronwa kata ni en tuo ma samoro bende kapo nono ni rateke ni mag del otegno maber to deli nyalo minya changa moko neno daktari kad rateke gi ber, then nisechuiga mag the vaccines bang chickenpox go, koro inyalo beta kode within 10 days yudo ka kod osechango. Mana kionge gi underlying condition, but okinya kawo risk kech oking'eyo. Kamano. Ponono ni ng'ato neno ranyisi mane wawacho ka dende ochako ruodho kama dende ile kaito bende ratil mar del bende samo dhadho dok piny ok onyal chiemo, ang' miyo ratil mar del dok piny. Oneno ranyisi kuom ndalo 6 kata ndalo 5 oringo biro iri kaka laktar. Ere kaka utimo nonro muneni ma en chickenpox koso kotenre kod mana gima jatuo wacho ni emibro kawo tiwacho ni kaka opimona kaka nene en wang'i kod gima jatuo wacho e kaka upime koso ntiere yo machielo mipime. Nitie kaka wanyalo
thiedho tu wanyalo ng'iyo tuo ni mokwongo kata kaka present wadhi neno one first, then gimachielo kendo wanyalo kawo ga ineno gik mokuot go wagolo gi maber, kwasegolo maber tuwatimo ne gimoluongo ne gimoluongo ne culture, wakawo gi twadhi grow wadhi keto gi lab tuwapimo ni tena ng'o do bed ni en virus mag chickenpox, then samoro bo nyalo kawo remo be watere lab kacha bo wapimo ni ben mwa confirm godo ni en chickenpox virus. Manyiso ni nyalo time nyake lab mondo ming'ia ni en chickenpox koso ok en chickenpox. Ero kamana inya waseng'iyo kaka inyalo fwenye, wang'iyo kacha ranyisi, waneno nyaka picha kaka ochal. Wadonja ni e weche mag thieth nikech ma to dwa chalo na picha mar thieth koso ma ok en thieth. Ma koro thieth wadonja ni e thieth mar chickenpox. Koro chickenpox kaka wache ka joma nigi rateki ni ber en okocho nyaka thiedhi, but kosewuok kochako wuok kama oda ni stage kaka stage mar ariyo mochako wuok godo mochako develop godo cha onego bin seringo hospital. Sama seringo dhi hospital kacha cha wanyalo kechinge ni chickenpox obiro gi liet mani malo kaka nangis no miyo liet bedo malo, koro nyawanyo miya analgesics mago painkillers maduoko liet piny ka achiel gi rem. Then gimo watema advice ng'ato onego beni nyaka dhi hospital kik idhi adhani dhi ng'eng'e yath nikech nitie yedhe moko kaka aspirin ok ber kode kisasa to komiyo nyithindo matiso en ga gi side effects, iyudo ko nyalo kelo nyathi bedo gi conversion kata nyalo bedo gi brain damage, koro kwaero ga mondo ng'ato dhi adhani ng'eng'e yath. Koro thieth ma wakongo kaka ng'isi wakongo mi analgesic mageng'o rem ka achiel gi liet mar del kech oketo liet bedo malo, then guonyruok kech ng'isi ng'eno guonyori ka ng'at madar, koro mi yath mar antihistamine mageng'o wach mar guonyruok no, koro ke guonyre ahinya kabisa. Then nikech ng'eno we kidonda koro nyaka mi antibiotics nikech ng'eni infection nyalo donjo kuonde ma kidonda go mondo be antibiotics no be konyo koro mondo gituo, koro mago gik mami. Then mondo koro obed mayom kanyo koro waja keto ga nitie yedhe manyalo mi kaka calamine lotion en yath ma ji ong'eni is common for gina chickenpox, koro wamiyi go mondo iwiche mondo koro kik avoid mar spreading kendo we kech ng'eno winjo kidimo owang' kabisa ke chickenpox chalo gima wang' winjo gima wang' kabisa, koro yadhni dhi smooth koro dhi kwe koro we wach mar wang' no koro dok piny matin kamano. Nikech en tuo manyalo mako joma dongo to nyalo mako nyithindo. Kinyisa ni kaponono ni omako nyathi pek mane manitiere ma nyathi ni dhi neno, to kaponono ni omako ng'ama ng'ongo pek mane ma ng'ama ng'ongo ni dhi neno, kata koro kwakete ratil kuom nyithindo kod joma dongo wang'e ne ranyisi ma samoro nyathi bro neno ma ng'at mang'ongo kne kamano. Sana kaka na chako samano chako sana tuo ni mako joma nyithindo ahinya ke joma tindo between age 5 kadok piny ka ong'eny godo kabisa nikech nyithindo gi joma tugo gi joma timo ang'o gene, but koro dalili gi ten the same kech ka joma tindo ochako mana gi rashes go, to gini joma tindo ok ginyal wuoyo ga mostly, ok ginyal express themselves, koro ka samoro gini batibo chako neno ka koro nyathini nut onura then nyathini ok dwa ne chiem, nyathini ineno ka rashes chako wuok ochako guonyore kabisa, nyathini biro bedo ka ywak nikech ok onyal contain rem ni nikech en gi rem bende, koro iyudo ka nyathini bende koro otua then ng'eni immunity gi ni piny, koro nyithindo bile gone mondo ring kodgi hospital machiegni mondo chak thiedho gi kech kochak miyo gi yedhe gi koro ng'iso ni ok dhi wuok mang'eny ahinya, ok dhi hinyo dende ahinya kabisa nikech kaka ng'isi ni gini owuok kamoro amora del, obed e iti kucho, obed e wang'i, obed dhogi, obed duondi, kamoro amora owuoke makata chiemo kinya chiemo, nyaka kata mana private part mag dhano bende owuoke, koro ka nyithindo wuok nyaka kuondegi. Then joma dongo bende obiro the same, but koro joma dongo to gin joma nyalo wuoyo ginyalo wacho, koro en bende rashes bedo the same, ineno ka guonyruok no bende bedo kamano, then liet no be biro malo, then obedo mojony en bende, koro gin ma the same. Koro but tuo ni sana nyithindo joma omako gi wadwaro ni kosamo mako nyathi koro kata nyathi ma dhi school at least kiko dhi school obede ot kanyo at least obede kiko lane joma moko bende, then kata joma dongo bende kata joma biro office kaka koro kuondegi at least koro ng'at mani godo no nego bed exempted from biro tich at least mondo nyako change nikech ambo nyalo lande joma moko nikech kaka wacho ni en tuo mar virus ng'ata nyalo yude yamo kamano. Daktari kipimo ni tuo ni bende entiere kod complications kata entiere kod luoruok kata chandruok maluore kotendere kod tuo nikech iyudo ka thoth tuoche kaponono ni ok thiedhe to entiere complications manyalo bede samoro kaponono ni ng'ato ling kode ahinya to entiere chandruok monyalo kelo. Chickenpox be entiere kod complications monyalo kelo? Yes, chickenpox kaka tuo moro amora en gi a lot of complication, especially ng'at man gi underlying condition, yani tuoche moko mopondo mane del kanyo kata tuoche moko ma chronic ma ji dak godo gi. Sana ng'at man gi tuoche kaka nangisi kaka ng'at man gi cancer samoro ng'ato ni therapy, then ng'eni chickenpox chako make, ng'eni koro immunity system ne ni piny kabisa, koro ng'eni gini yot mondo hiny ng'ato bilane. Samoro ng'ato nigi tuo mar epilepsy mar goro piny cha, to then otiyo gi yedhe moko maka steron gin otiyo yedhe moko mitiyo godo ma ng'eni yedhe ka ng'ato tiyo godo ameng'a to giduoko roteke mag del piny mago tuoche piny. Pimno mana matin steron kidenye mage yedhe? Koro yedhe gi gin yedhe ma ji tiyo godo mar mondo
gigengo inflammation, gigengo kuot mar del, then gin bende gikonyo korka gin antihistamine but gin anti-aldosterone. Koro gimiyo giduoko immunity piny, yani gin duoko immunity rateke mago tuoche e del giduoko piny. Koro sama itiyo gi yedhe gi nitie joko matiyo kodgi bang' ndalo mabet ng'eny matis. Koro sama itiyo kodgi ng'eni immunity odok piny. Koro ng'eni ka virus chako donjo kanyo, ng'eni koro dhi goyi piny kabisa. Koro gin yedhe gin joma nigi tuoche bilago koyudo chickenpox ni giyudo ka gidok piny kabisa, gihinyore kabisa. Koro tuo ni embo nyalo nego ng'ato kokoyud koda tuo machiegni kamano. Ipimonwa kacha daktari ni samoro ng'ato ntiere kod tuoche mamoko kaeto tuo ni ochako dhi omake, samoro ng'ato muonyo yedhe mamoko ma bende othiedhore godo kaeto tuo ni ochako dhi omake, nyalo kelo chandruok. Koro ere gima ng'ato onego bed ni timo po nono ni intiere kod tuoche mamoko, intiere kod underlying conditions, onego bed ni dhi e therapy, intiere kata kod tuoche kaka mag cancer kaeto tuo ni bende ochako maki chickenpox. Ere kaka onego bed ni balance, ere kaka onego bed ni ritori mondo mi kik onyori ahinya. Koro joma nigi tuoche bilagi, koro at least item avoid, item just avoid kineno ng'at mani kode, koro tem avoid bedo bute machiegni. Koro kata ka public places, item avoid the public places go. Then kaponi tema dalili no chako yudi tinere go hospital machiegni. Kusama dhi hospital kujunti yedhi midhi mondo ogeng kiwango ni modhi nyi godo monyalo teri godo piny kamano. Onge giminyalo time. Yes, giminyalo time to onge. Kamano. Emani kori tema mondo itema avoid. Then kaponi poko chwe vaccines go to nego bende vaccines go chwe vaccines go. Mondo at least ogeng ni gik kiyude. Thothne iyudo ka chanjo kata vaccine kaki iluongo gino imiyo giga nyithindo mana kaka ni wacho kuom dweche 11 imiyo nyathi chanjo kaeto bang'e nitere booster vaccine. Tiende ni en chanjo ma imedo godo mano kuongo cha ne samoro ng'ato mosebet ng'ama ng'ongo nokomiye chanjo kotin mobedo jegni 20, 30, igni 40. Pod inyadhi hospital mondo chuo booster no. Ko chui mana with that age, but inya idhi adhi hospital mondo chui go mondo bio geng'ni chieng' machielo kik yud chickenpox. Kamano. Omi booster to kapod kamokuongo nokomi. Kamokuongo ne pok omi, but kaber onego migi amiyagi te. Mondo at least mondo koro geng' rateko, omi rateko ni mag del obed motegno makoro ka chickenpox obiro to koro ok igam. Mantie ni chanjo minyalo mi ng'ato inyalo mi at any age, yes. Kamano. Onge chandruok mobokele del. Onge chandruok. En ober ogeng'o tuoche bilagi. Ero kamana nyawa mula ne chanjo ni matin. Koro chanjo ni kaka ninja wacho ni onego bende mi kaponi ka ng'ato osenyuol modongo igno chopo dweche 12 kata 15 dweche 15 ka within that bracket wada ni ng'ato oseyudo the first one, then chanjo ni obro protect ng'ato kik yud tuo ni. Samo chanji go te mitiko gi te at 11 to 15 months no, then gi 4 to 6 years no, koro tek mondo yud tuo ni makati dhi kama ji ni kode chances gi mag yude ni piny kabisa molo ng'at ma pok ochuo kata achiel. Kamano. Ore en very important mo item encourage jowa maneno wasani at least temani ke ng'iko kise chuo isnan mar chickenpox. Ma nyithindi seche mitere chanjo nyakineni tero gi nyaka tielo mogik thothne ido ka jonyuol olga gi chanjo e kore kanyo tematek mondo mi nyathi oyud chanjo nyaka chanjo duto te. Ero kamana ahinya. En penj laktar wang'iyo tuo mar chickenpox kata tuo mar surusuru kaka waluonge gi dholuo. Wantiere kod Dr. Chege studio ong fono nwa yie maber wakawiyo yo waduogo bang' thuolo machuok nono kaeto wadhi nyime kod chenrowa modiechieng' ma kawuono. E piny matembe mako jot en bodruok mara ang'o misekilaro gi nyako nyimine ariyo yudore e ywaruok mar ot. Nyako matin odesi gi wuon mare. Nyako maduong' koro chalo magima ojwang'e kendo wich wil kode. Baba kata kwa pesa mora to komiya. Min gi kata kamano temo matek mondo ket nyige machalre. Kakoro wawenya thiyo bedewa ene muduo to matini ni dwaro ni ema mondi konyo ok nen na maber. Gik mane opondo koro yangore ler. Gik mase winjo ko kai tete isewinja ngo. Jumapil ni ikri mar fwenyo gik mopondo e sinema mar hera kod andhoga Winam Cinema keloni kidieny mar ariyo mar Nyara saa 2:15 otieno. Mansi ng'ang'o onge ng'ata ng'ate kindwa kae maboyieno dhi lemo.
Chal ka gima en nodhi kamoro machielo. Emomiyo en ka ikuwuondowa. Ma ok temo, en chik. Nyako moro amora ma botedo e dala mar Gilni nyaka tiek chike temo wan godo kae. To chikno en mar diedo agulu. Sani kore ka tugo chako. Kineno tugo mar adier tibo mor ahinya. Kara ne uragulu no kae piyo piyo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Nyinga en Christine Otingi, ane mawero wer mar baba kiye itaya. Mondo ibed gi skiza tune marani, dimana star, aboro, auchiel, nono, star, ang'wen, achiel, ochiko, hash. Ramogi TV, en e od jower dutote. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini dongat maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagya. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagya gi dholuo sani koro e view sasa. Furthermore, Your Excellency, we urge that you open the way to dialogue. We once again appeal that your administration repeals the finance bill. Jodolo kwa serikal mondo witoko chik mar omenda kendo chiw thuolo ne twak e kind jatend piny William Ruto kod ogae mar Azimio Raila Odinga. Whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner. Wanatakana wajue hata watoto wao wako hapa. Luoro nitiere ni somo kod dongruok mar nyithindo rochore kaka ng'anyo medore. A friend visiting a friend's home is nothing of concern to us. Sani wadija inya. Jod bura mag ODM oyango ni ogibi chopo e nyasi ma jatend piny William Ruto biro yuoro mar rwako pacho Raymond Omolo.
Penj laktar wang'iyo tuo mar surusuru kata chickenpox. Daktari, kapo kwa dhi mabora enya, ne wang'iyo kata gimomiyo, nikech iluonge gi nyinge mopogore opogore kuonde mopogore opogore. Yudo ni surusuru ni en owuok e gwenge mag Alego Ugenya koso en owuok kod mane? Ma chal no wuok South Nyanza. Owuok South Nyanza. Alego Ugenya ga pa ni luonge ni Seregete, ok Seregete, Sere. Kaito kuonde mopogore opogore iluonge gi nying mopogore opogore, to nying ma ji duto ong'eyo en chickenpox, ma bende en tuo ma bende ikelo kod kute mag virus, ma bende waseng'eyo kacha ni wantiere ga kod kute mopogore opogore, to tikelo kod viruses. Wantiere kod tuoche mopogore opogore mikelo kod viruses, kaka athung'a mapile, kaka COVID-19, kaka HIV, tuoche makamago gin tuoche mikelo kod viruses. Daktari, ne wang'iyo kacha chanjo, ma bende nipimonwa kacha ni ng'ato nyalo miya chanjo sa asaya e higni moka. Tiende ni ka ng'ato pod tin to ok ochuno ahinya koso bera mondo omiyo. Ober sana ober higni ma wacho kaka sana joma nie dweche 12 nyaka 15 ka mane kaka obedo recommended seche go ber kabisa. Koro biro geng'o nyathini koro kata kodongo, kech donge kaka nong'isi ni oyudo ga nyithindo matindo between 5 kadok piny. Koro ng'iso mo seche nyathini age mar 11 months to 12 months to 15, koro ng'iso chances mag yude kanyo bedo matin. Then koro kwachako kuchopo gimoro 4 to 6 years kendo chako achuoye kendo. Koro ng'iso nyathini tek mondo yud tuone. Kaman to gini ko kwawe no awe no bochwe ko dun kucho to tuone onya yude kore kanyo ko yude kore kanyo to kaka ng'izi ng'at ma poko chuo gini tuoni temo niang'ane kabisa, yani otemo wuok mang'eny zaidi. Kendo kaka chickenpox ni ka jomoko wuok mana matis to lal, jomoko to wuok mo da oketho dendgi kabisa. Koro mano luwore gi kaka ng'ano no chuoye ko no ko chuoye to no chuoye at what age. Kamano daktari pinjo kipiwo no kacha yore mopogore opogore mag thiedho tuoni, ma en namba chiele en yath ma ng'ato nyalo tiyo godo kachiel kod lotion miwiro, to kena lotion en yath ma bro miyo kik olandre kuonde mopogore opogore. To kaka oganda luo kata kaka oganda jo Afrika ntiere kaka wambe ni wathiedho tuoche aina gi. Yudo ka watire kod yiende kaka mag marubaini ma yudo ka idhi tichwako tiluoko godo nyathi. Kaito bende ntiere weche maliekore kotenore kod tuoni. Achiel kuom weche maliekore ni samoro en juok kata ng'anyalo samoro ng'ano ire or samoro ng'ano kluokre, ng'in samoro ng'ano kluokre momiyo gino wuok kuome. Sana modhi to wacha ni anjuok nikech en wuok del tema masuchi olalo kata nyaka sura mok ng'ato kunyani ni kain kamano. Ko mako to ng'ino wuok te to ng'ino wuok within 2-3 days osemako dendi te tuo kabisa. Kamano koro ng'in thoth ji wacha koro yo mag thieth mane watiyo go ka ma waka yiende wato wachwako waluoko godo nyithindo to waluokore godo. Ng'eni sana ng'eni wajo masani ng'eni wajo modern ng'eni mago to we don't recommend or recommend maga nya nikech ng'eni onge gi scientific proof ma wacho ni ginyalo thiedho tuoche bilagi, but joma machon ne tiyo kode kane pok gigo biro kendo ne ji ne changa kato bedi do kata samoro en liet to liet no eming'yo ka kiduoko piny ka en gwonyruok to gwonyruok no eming'yo ka kiduoko piny ka timi ndala 14 mani wacho cha kaito lala nikech kaka nang'isi tuo ni bende wado ni ng'ato make sure ni bedo kama ng'ich nikech kata pie towel kodi chiko mana yuga ng'ano samitimo kamano duoko wach gwonyruok ne no piny. Then joma nituo ne mariet kaka Kisumu dala wakine kujo ka ido ka gini ko ng'ato dhi kabisa nikech en oliet gini be gwonyo ji kabisa, gini gwonyo magata ok nyanindo. Koro en ok en tu mawera ahinya oko yot to berne ni olal kende to berne ni bendo koneg ng'ato kaka ne wacho no wacha but nitie kin gi underlying condition to nyane ng'ato bende nikech en complications kaka na ng'isi cha iyudo ko nyalo kata nyabiro kata gi pneumonia bende sasa ido ka samoro biro gi pneumonia koro bedo shida kabisa. Then tuo ni bende ng'ino rach gi joma pek nikech ng'in sama mama pek cha immunity mare ni piny. Then ng'ini kaka ng'isi no mako nyaka private part mag ng'ama kata ng'ama mama. Koro ng'in sama mama no dhi nyuol ng'ini mama ni kitabu kabisa nikech nyathi dhi kadho kanyo, then kanyo bende nigi kidonda bilagi iyudo ka en tich matek kabisa. Masini en tuo ma onego bedi ji bedo godo mabor. Kato doko daktari nyodhi mochanga kende kata koneg ng'ato mana ka ng'ato tiere kod underlying conditions to seche mibet kode ni to dhi landore ne kuom jomoko mas jomoko bende samoro ntiere kod tuoche mamoko e dendgi ma ang' dhi kelo negi chandruok maka ber to kapo nono neno ranyisi dhi mondo mi iyud thieth. Sama siro thieth no bed kinyalo bede odi kanyo bed quarantine bed odi kanyo kik iwuoth mang'eny nyaka ndalo 14 go rum, then ichanga then yedhi momigo be nyaka tiga kamano. Then ido kata samoro mama bende ka dhoth samoro ng'eni samoro mama ni godo nyathine ne be od nyaka chun nyaka wang'o dho nyathine biro chun nyathine nyaka yude bende. Koro mano kapo ne gin jogo sechopo age mar sindan cha to nego beno chwe sindan no kamano.
makoro ok dwaher be mondo mwaket ngima nyathi ni koro nyaka ang' oyud tuoni nikech ng'ama miyo nitiere godo to nyaka odhodhi. Koro ritruok mane ma mine mapek onego bed ni kawo kata ma onego bed ni gikete ong'ala manyime mar neno ni seche ma entiere kod tuoni to dhodho nyathine ok ogamo tuoni. Koro mokwongo mama at least nyaka bed ni osebed ni osechanje mosetieko sindene go te, then at least ka tuono chakra ni to onego bed ni oringo hospital kucho mondo miye yedhe moko. Ti yedhe ma komiyi to koro ok odhi bedo mang'eny ahinya gi, then koro kata mondo ilande ne ng'at machielo biro bedo matek matis. Koro nyalo konye mondo ogeng' nyathine mondo kik yude, then koro kik owuoth kendo lande joma moko bende kendo. Kamano. Omiyo ng'ama miyo ma samoro nyalo bedo ni oyudore kod tuoni, awinjo kiseduoke ni mondo miyo ng'ato tematema matek odhi e osiptal nikech ng'eni gik matimore e del bende ng'eny gi e lak sechego. Bende wantiere kod jogo ma ok onego bed ni miyo chanjo mar chickenpox, daktari? Ng'eni chanjo yath moro amora nitie jomoko man nigi allergy, yani nyiso ni komiye to riak godo marach. Onyalo riak godo ni samoro dende nyalo kuot mang'eny zaidi, oro nyalo bedo gi some internal damages. Koro ji bilagi joma nigi allergy gi sindene bilagi koro watime advice ni kigi bede gi yud sindan. Then jomoko ma bende nigi condition kaka nang'isi samoro ng'eni ng'ato onyuole kata gi cancer, koro chako thieth mag cancer. Koro ng'eni tuoni be kacha sindan kacha kwa medical ng'eni sindan be tekne bet ng'eny kidogo, koro nyalo duoko piny ka nyalo temo hinyo ng'ani kendo. Then joma nigi allergy go onego kik ti kode, then joma immunity gi ni piny bende ok onego bed tiyo godo. Kamano. Yes. Erokamano ahinya. Kapono ni ng'ato nitiere thieth, onego bed ni thiedhni kawo thuolo marom nade mondo mi otiek thieth duto te? Sana tuoni kaka nangiso kawo ga gimoro 2 weeks osechango, but thieth ne nyalo kawo gimoro 1 week kende tisetieko thieth, but koro modong'o no koro rito mane koro chango mos. But kik ibed garaka, ineno alama modong'o gin to gik marumo mos kendo ng'ato biro penyane na yudo chickenpox alama tamare rumo e denda. Koro gin gik marumo mos kaka ndalo ni medada kaka gibiro rumo. Nikech kanye mana dwani mondo mi wang'iya ni kapok watieko chenro ni yudo ka ng'ato samoro chickenpox nomako kapod otin, osebedo ng'ama ng'ongo to pod entiere kod dende pod oduongo kuonde mane ok onego budho ahinya nikech ok onego kawo more than 3 months kapod odongo kamano, unless ni ng'ane nigi shida moro kendo. But ka onge shida moro to onego bed ni within 3 months rashes go kura tis gin gik ng'en dendwa ni giroch ga pile maroch ga ko samoro rocha to ng'en giwuok kata girumo kamano. Seche ma ng'ato osetieko thieth onego bed ni orito pien dende nade mondo mi okony dende, nikech wacho ga ni kony dendi mondo mi dende bende obed gi tich mayot e chamo. Koro nitie some creams ma be wajamiyo ga ji, at least nyalo apply at least mondo golo otem tieko rashes gi, then tiere be yedhe moko monyalo miye be nyatiyo godo mondo geng' gino, so long as ji koro ok igwonyre ahinya, then koro gibo marumo kendgi. But nitie ko chuna ahinya to nitie creams monyalo miyi minyalo apply mondo tiekgi. Wang'eya ne yore mag geng'o tuoni, kuonde moko kacha na winjo kiwacho kacha ni nyaka ng'itema mondo ikori geng'e mondo mi kik ibed kode, kik igame nikech odhi kelo ni chandruoge mang'eny opogore wangi prevention. Nikech ok inyal ng'eyo samoro ji nitiere bas, samoro ibede kom ma ng'ato nobede, samoro imoso ng'ato kata imako pesa ma ng'ato nomako. Yore mag tudruok mag gi ji ng'eny mokalo. Wang'e kaka wanyalo geng'o. Koro mokwongo mondo wa prevent tuoni, mondo wageng' tuoni, mokwongo nyaka make sure ni ochwe sindene ka ma ariyo ka mokwongo to gi ma booster nyaka bende osechwe godo. Then kidhi kuonde public places gi, kineno ng'at mane kwa tibo nane ng'ato nigi chickenpox, kich en gima neno ka rashes ni kuom ng'ato ka ng'ato. Koro kineno ka ng'ato nigi gini onego bed ni avoid. Koro ji otema avoid handshake moro ma ji mosruok ma ji moso aching' cha. Then kata mana hugging, kineno ka ng'ato nigi tuoni kik iage ni donjo kuom ni age nikech en osiepni, kata mosruok be kik mosri kode. Then sharing lewni kaka nawacho, ji ohero share lewni kata joma timo sports. Kineno ka ng'ato nigi chickenpox kaber ok onego bed odonjo e tim mondo tugi. Koro kata mana joma ni kuonde ma ji budhe, kuonde budho ma samoro ng'ato nigi chickenpox to biro budho gi jowadgi kanyo. Koro at least ji onego bed ni isolate, ng'at ma nigi onego bed isolated, obed kata ot, kik obi kata mana tich, kata kik odhi kuonde ma ji budhego kech biro landore joma moko. Nyithindo ma pod dhi skul ka, japuonj kata jo teachers mag skul, kineno ka nyathi ma nigi chickenpox onego miye rusa kik obi e skul kech obiro landore joma moko ka kendo. Koro magi gik yore mwanyalo prevent godo tuoni mondo kik olandre mang'eny ne anyuolawa. Wach mane mogik ma diher mondo miwe godo johera mar chenro ni kotenore kod tuo mar chickenpox ma kik wiwa wil godo kotenore kod chenro ni? Chickenpox onyalo mako ng'ata to ok en juok, ok en ang'o. Koro komako ng'ato at least wami ng'ani support, onyalo miyo obedo yue kik olande joma moko kendo. Kamano. Erokamano. Nyapono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi nyalo yudi kanye, daktari? Joma samoro ng'ato dwaro ni samoro ng'ato nigi jatuone ma nigi tuoni kata tuo machielo, inya yuda Kibirani clinic na kanyo iluongo ni Antil Medical Clinic, enti Bombolulu kanyo.
but samoro be kibiro level 3 hospital kibira kanyo bibro yuda kanyo kamano makoro namba mar simu to kidhi miyowa wabi until kachiel kod kibira level 3 hospital kamano ero kamano nya daktari doko ni ero kamano makende kum ka thuolo mibiro wago mpaka kotenore kod chickenpox en tuo minyalo geng kotenore kod chanjo kachiel kod ng'iyo kaka interact kata kaka ibedo gi jomoko to maduong' moloyo ni kaber ka nyathini tiere kod tuo ni to we obed dala kikiwe mondo mi odhi oriwre gi joweteni odhi lando ne jomoko masamoro tiere kod conditions mamoko mako chako med kod chickenpox nyalo kelo negi chandruok ero kamano ahinya wawache chenro ni ngima en mwandu en chenro mamiwa puonj mathoth nyakora Ramogi ajwang kendo kawuono wang'eyo chickenpox agero ni puonjori achiel ariyo adek mata ye chenro ni en Andruth Otieno kane wantiere kacha kod Dr. Chenge aduoko ni ero kamano kuom bedo kodwa oriti masani ero kamano. Show mamit maratari mai longo ni Ramogi night wakere go teacher beach seche machal kama ka inja hera mar luo benga kata ajawa wakelo lingolo mubedo peny mayueyo mana mo lungani kolo call instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile nya Ramogi wa wacho ni kete manaka Ramogi night teacher beach ka teacher beach Sang'wen Otieno. Sani kore ka tugo chako kineno tugo mar adier tibo mor ahinya kala ne uragulu no kae piyo Be manyo mabati magedo motegno maedre nengo mogonyere. Kidani mabati ni koro mabati kidenyo opogore maedre nengo mogonyere. Chulata malo 50 ka balance modong tibiro chulo chiemo kilo mabati kama intiere. Boresha mjengo na Kidani mabati. Chemi za uongo, stories za jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunder More ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji trutho. Kamano. Ya wajo wadu matandi soreni. Sasa ndiko sechopo. Tuenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kach. Tum Dagmor. Ngesu kangesu Sang'wen Otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chien. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an to loso chikene owuon kiwuoyo go wadwa majaga nyise ni inidwa kenda mapiyo kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe wachna mae ng'ama dwaro
ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chalo. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo kayango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapokineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gima bor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe podo yie mar golo sadaka ni pesa ni waiwere go kudi. Tuke mag hera. Jaberuno kaka hera mapodi ni mit barata. Mai ene jo gweng gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil, saa 2 gi dakika 15 otieno. Ma en odwa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Surus nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu oloyo lweny. Bonyesa *8 1